amenities magi enjoy in Nairobi kage nyaka bed Homa Bay omiyo nyaka kel chelo maber mamiyo the way have proper housing facilities, we have got a good education, quality education for nyithindgi eka gibiro being attracted to come. Omiyo I'll be careful to choose, I'll be careful to advise Public Service Board to recruit people, men and women who cannot be bought, whom we can only judge not by kamageae, but by the content of their character. We want people who are living integrity and men and women of impeccable character. Watch mar integrity no jatelo ageno ni ing'eyo maber in ng'ama olony mabende weche gi ok nyal bedo ni kia neno ka jotendwa ne oichore kendo umucha nguma kama oganda wa obeti wadhi romo wan kod jotelo madwa chung madwa telonwa gidhaw e nyimo oganda manogone gi kura kaito gi siasa maragoko kata marakwede mabende waseneno Homa Bay ma oganda ok go siasa mag policies mag dongruok oganda dwaro mana ni anagonga ni koni agonga ni kocha in kaka bolo idwa neno ni siasa mar Homa Bay obedo siasa machalano obed siasa mar mulo kod dongruok kod obed siasa mar ang'enge to tem mar jotendwa chapter 6 integrity issues ka jotelo nyalo dhawe e nyimo oganda wa wach ni ere wachana mokwongo Jeff abrowacho ni in the highest terms possible. It is disgrace. I condemn violence. Okwanyal entertain thou only damages. And which quote maduong ka Homa Bay work ne a whole MP, the aspirant, go rengum. Enyimoganda. Mangato nind kumwari kamen machon. Kapoka chako da ngato nyaka penjerento. And better money madi kilo the people of Homa Bay giba pane. Yes. Kata any which could money. Ada wachine any which could maduong. Toda nyisi ni an kana donje podia madonyo e majicha komelo wali toja kompod ni waondo. Yes. A winjo kongato wacho ni chakudao. Temagi chake dao. Gimano timore Jeff adwa wacho kawuono ni ne ngato ok dwar mondo jakom obi otim rally Homa Bay town. To kendo bang' ka gisedhaw na pego gi mana nyiso gi ni ukelo wich kuot e Homa Bay County we utimoru kama un joma dongo telo kata kularo to lare mos wadwa ni wang' ni kodhi elections wabeda peaceful county mamiyo ji neno gimiluongo ni dongruok kata sunga ma Homa Bay County. Omiyo ng'at makelo dhaw Homa Bay County en ng'ama kelo wich kuot ne ODM, en ng'ama paint our leadership in bad light. Omiyo adawacho ni I rebuke, I resist any attempt by anybody manyalo hire goons ni kelo ni mondo miyo go jowetegi. And in fact, those two leaders stoop too low. Yes. And if I were the literate, yes, I would consider why I should vote them in. Yes. Omiyo kiyena to wawachne jopenya. Jo Homa Bay County. Yes. Sama wuoda okaw beti makaw ng'ato tachi dhi bet ng'ane. Achwero remo to I'm reducing the vote for Raila Amolo Odinga. Yes. Sama awuok madhi aketho gir ng'ato, aketho mana mwandu jo Homa Bay. Yes. Omiyo ada wacho ni jo Homa Bay County wang' ni wago uru siasa man gi muolo, siasa mar dongruok manyiso ni wan jo molony. Yes. Man gi nyalo kwani matin. Erokamano ahinya. Percentage mar Homa Bay County chakre 2013 nyaka sani out of 100. Kata out of 10. Achiel wi apar in terms of performance. Development. Yes. Well, being an advisor and being a technocrat, it will be very difficult. Kibukure bukane do judge ni 1 out of 10. Yes. On what indicators? Mitiyo godo. On socio-economic indicators, anyalo wacho niya, wangi health, wachagi manifesto mare, gik mano pange manifesto, machalo tourism, machalo health, machalo agriculture, yes, anyalo wacho niya, or perform below average. Dismally would mean below expectation, far below expectation. With us, we were so committed, we were so hopeful, with the devolution, Sani, Homa Bay County and the rest of the counties would grow. So in terms of the performance of our governor, you cannot start projects to remain at the launching stage. There is no single project, there's no single project on economic front my governor can work. Sadeka nanen, to notiyo maber. Unigubeni ko bi kasepol to siemo. Obi kabondo to siemo. Obi karachonyo to siemo. To jiwache mane my governor wa vote in. To nikech onge gimo nyalo siemo. Makata Homa Bay Feeds Factory mo wache do arojo ni odonge lintol. Pokorumo.
pok ochako operation. Mano nyiso niya, ok deliver what we call the devolution dream mar Homa Bay, the county of choice. And I don't need a penje, nito, what happened to the Homa Bay we want? Yes. Blueprint, Manolungo professionals, all people, Mobiro, this is the Homa Bay we want. What became of it? On that front, his own manifesto, upon which nobody elected, and again the county integrated development plan, Marema 2013-2017, if you look at it, his leadership, his debate is characterized, is filled or is awash with unfulfilled promises. Out of 10, 3, if I'm fair on a brighter day. 3 out of 10. Yes. Wachako nyasi mag Christmas, mabende nyithinde obende ne otimo penj, pok awinjo kigone giro kamano jok mane otimo ber, jok mabende ne otimo ber bende nyaka jiw. Gone giro kamano jiw gi kaito ikwane oganda wa hayo maber nyasi mag Christmas, sanire mabende koro wadonjo e nyasi machalo kamano. Nikora Mogi modak Homa Bay County ma en your next governor Enoch Bolo. Erokamano kuom yudo thuolo mondo mi amosu, mondo mi wish you the very best. Yes. Ka they approach a festivity mar Christmas, Happy New Year. En ngono makende mayudo mondo mi I wish you the very best in the festivities. Make sure you celebrate with a lot of humility, or celebrate peacefully. Kik wayud ni wan gi incidences moko mamiyo nying Homa Bay County bedo marach. Omi abro wachuna Merry Christmas and a happy prosperous New Year. Ne nyithindo manyotimo penj KCP, you made us proud, the mean has been pushed, and that is because of your effort. Mutimo, I would want to say I am proud of you as your next governor, and I want to promise that on that foundation we shall build a greater Homa Bay County. Mogik adawachune jodala wa woguru udhu kao kura. Woguru mondo angado kura jo IBC osawacho ni kura biro dwe mara achiel ka endi wadwa wuok kata loro ofisa ma Nairobi adwa biro bede kor gweng ka en transport emionge godo wadwa mi mondo keluru lokruok e yo mar gone Raila Amolo Odinga kura ma kende mondo bed president to kaja kom president mar Kenya kendo kelo dongruok to an benda bedo governor mar Homa Bay County 2017. I can tell you the only thing you can have is hope, prosperity, and you'll say that devolution is the only silver bullet Monyalo bring on the sustainable development in our own lives and our own county. Good day, and I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Erokona nyabola winyo mabera winyo kamari wachone building a greater Homa Bay. Wachone saniri koromar the Homa Bay you want no se collapse. Koromari and building a greater Homa Bay. Wageno ne kadipone oganda wiri 2017. Kawa dugo bet kodi penye ka in this studio to building a greater Homa Bay bro bet manani poden building a greater Homa Bay. Ko bet no wachone koro ose collapse kaka. E wachone the Homa Bay we want otamu yudo. No chako the Homa Bay you want kokwachi gimane odwaro. Koro we warita na kabende building a greater Homa Bay nyalo bedo maber ne oganda wa mano ero ne Enoch Bolo mabendo sinsunen kod gombo mar chunge gombo mar governor ma Homa Bay ok ni mondo mi ogola wete to mondo mi okonyo oganda wa e weche mag dongruok kendo mi omijingo kaka rowere mondo mi udag ngima maber agoni ero kamano kuom chupe ero kelo mitibero ero kamano nyama ero en kukumar wach kod anjefo